Jod bura omiyo gaye mar obila mogwel Douglas Kanja wich bare wi kaka obila ne oketho ratiro mag jong'anyo e kinde ng'anyo mag kwedo chik paro mar chik omenda ma pacho ka. Jod bura ne dwaro ng'eyo kaka jopiny ne omuomo obila mane rito od bura kendo monjo kaachiel gi wang'o od bura. Kanja goyo bade piny ni thoth jong'anyo ne obembo obila kendo singo mar timo ikruok malong'o e ndalo mabiro mar geng'o masira makamano. Chris Owino oluwo chenro no machiegni kendo ogoyo kogno chenro mar goyo kogno Douglas Kanja kendo ikono lipot machal gi mae. Rapar mag tarik 25 dwe mar auchiel higani e kinde mar Rawere mag Gen Z ne omonjo od bura mamalo odhi nyime kod chien ogai mar obila mogwel Douglas Kanja e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne arita. Douglas Kanja Kirocho do swear that Douglas Kanja madhi kawo kar ogai mar obila machon Jafet Kome ponono ni od bura opuodhe ochwero luya e dokne apisas mag obila mane otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Kanja onyiso komitino ni kata odoko ni katiba omiyo jopiny ratiro mar timo ng'anyo ok onego giroch ratiro mag joma moko kaka jo ohala kod joma onge e ng'anyo. it is very, very true that the Constitution of Kenya, Article 37, has given the people of Kenya the right to protest, the right to picket, to demonstrate, and to deliver and hand over petitions to public offices or public officers. However, I must also hasten to say that where one's rights ends, another right begins. E komachielo, Kanja oket e orindi maliet e wi arita mar jo od bura bang' jopiny monjo kendo wang'o od bura. Jo od bura ne dwaro ng'eyo kaka jopiny ne omuomo obila kendo donjo e od bura mamalo. E duoko mare, Kanja ogoyo bade piny ni jong'anyo ne otong'one obila e rieko tarik 25 dwe mar auchiel higani bang' dino wang'a peyni mag Thika kod Kiambu Road kendo geng'o ne geche mag simo mach kalo. This is an area that we cannot allow anyone to come around joking around with this parliament. So for me, I will do whatever it takes to ensure that this parliament is safe and secure as the IG. Ewi obila majendeke mane omake kanda mag video kachielo jopiny kod jofwamb weche kod magina ne oyango ni nonro dhi nyime mar kaonegi okang' mager. I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened during the demonstrations. There's a clear demonstration that any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. And that's the reason why those bodies have also come on board to address those matters. Ponono ni od bura opuodhe, Douglas Kanja ma osebedo komanda mar obila mag majoni kuom thuolo malach dhi bedo ogai mar obila mar abich e bwo katiba mar 2010. If approved to be the IG of the National Police Service, I will ensure that the service performs its duties within the framework. Kanja ne okawo kom kamano e yor kojolo bang' Jafet Koome gwetao kaluwore kod seyo mag josiasa, ute lamo, riwruoge makedo ratich jopiny kod rowere mag Gen Z e wi kaka obila ne otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo.